Kawadhi nyime bang' MCS e counties 47 mapacho ka bogo dhi ng'anyo margi ka ochakore kawuono mokum jotend ute bura to chalo ma ok orwako parono kata bedo ni pok ochop kare dwaro mar MCS go. Mokum jopiny bende oseyo paro mar MCS ng'anyo tich ka giywak ni mano biro rocho chenro mag dongruok e counties. Walter Nyambaga miyowa mathoth. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies. Pogruok e pare kind MCS medo nyuolore wi ng'anyo manyocha gilando ni gidhi chako ka gibandho meto mar osara kod ywak mamoko. Speaker ma Nairobi Ken Gondi to koro seyo dwaro mar MCS e dhi ng'anyo. Dwana pogra kodgi matin kidogo. Kech gin ema gichung' ne jopiny. Onge kaka gichung' ne jopiny to gin be ginyalo chako wacho ni gidwa ng'anyo. Koro sama ging'anyo to nyiso maler ni jopiny koro neno gi ka joma koro tich mane gimiyo gicha giringo giweyo. Gondi wacho ni en kinde ma ichano e budget kendo kopo ni MCS odhi ng'anyo to mano nyalo biro ruombo piny chenro mag od bura mag counties. An takwayo ni kik wachop kanyo. Nikech kwachopo kanyo to dongruok mag gwenge bende biro bedo ni ok wanyal timogi. Kech sama okidhi puodho to nyiso ni puodho nindo. Koro ka jogi ok odhi modhi oloso chike ka to executive monego be ng'i kaka tiyo gi omenda ok ging'iyo. Mano nyiso ni gimiyo gi gima kisungu luongo ni field day. Matimore kinde mang'anyo mar MCS chakore ayanga bang' duol marango sa jotich piny owacho SRC remedo MCS osara kata bang' MCS keto gi nyakaka. Tumejaribu kuhakikisha ya kwamba mambo yametekelezwa lakini mambo hayasongi. Na diposa hivi leo tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCS. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCS yatafuatwa. Salary and remuneration of members is just one aspect of the whole thing. Kata kamano, MCS gonyorore ni piny owacho nyaka medgi omenda kalure kod tich magitimo ne jopiny. MCA eman gi raia ka kod kacha. Obed wach liel ene ma raia chopo ire. Obed wach skul ene ma raia chopo ire. Sama pod orito wach basari to raia onyalo miyo kaka nyalo kwong dhi e skul koreka rito basari. Koro jogi komigi gimo matin to ginyalo miyo gi yot mar mondo gitim chuguli mar ground. Jogi kato biro mana iri nugo mbaka. Odi kingi nyaka chiemie. Jopiny to ni kod paro mane wi ng'anyo mag MCS. Wach malure ma MCA dwani mondo migi pesa wan kaka jomuroni okona ka en gima kare. Nikech uchumi mar Kenya ni piny kabisa. To MCS muneno koro yuago pesa ni. Mage joma ni e dhowa. Iwinjo gin e dhowa ka. Koro ne wafil ni Kenya kae nyaka gi balance pesa ni nikech ka nyathi okoso dhi skul to ng'ama kwongo chopo ire mokwongo en MCA. To nok wayiero mondo gidhi giwuoe gik makonyo no yiero mondo gidhi gi advocate for jopiny ma puro tamo gi nyaka sani. Koro wan kaka jopiny wa reject kendo kwadwa her mondo med pesa kata ma siling achiel. Jotelo go koni omenda mar dongo ward bende dwarore ni mondo medgi. Wan kaka jo Wangware kata Ruaraka wan mae gima wadwaro. To omenda chani kacha. To giwacho ni omenda ni otim tich makama. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua wacho